Habaro ne shere la chakodi nikech un ma ugolo pien rech. Den wacho ni nitie kaka ugolo pien rech uloso filete kin mamoko. Pien rech usegolo utero kanye? Pien rech kwasegolo nitie joma nyiewogi, joma kawogi. Iluongo ni mgongo. Nitie joma kawogi. Koro gima gidhiga timo go takia. Tu uso negi. Wauso negi. Nikech pien rech makamano bende ngeni nyalo gole nyaka mo. Nitie jok magolo kode mo. Jal manyisi makamano en jal maselimo nyaka kare mar tich. Ogolo nyaka mo, intiere fish oil. To intiere pien rech. Ang'eni duto te ogindo samoro nyalo bedo kinyiso value added addition mago mag rech mopogore opogore. Kamano Sharon, kwanza yiena mondo achiw pak gi puoch ne Maureen mabende en jaus rech nikech gin ema giting'o idara mara ni malo. Ang'eyo ni ji mang'eny ni ohand rech. Anyalo paro Anyango nitiere Kenyatta market kacha. Oseloso reputation ng'ama dwaro rech nyalo dhi Anyango. An gi johand rech e dho nam mar Lake Victoria, joma chalo aluoch gini ni e dho nam Kindu kanyo, gitimo maber nikech giting'o nying